Moko kuom jood bura masiro lwedo sirikal mar Broad-Based mawuok e kaunti ma Kakamega ojiwo jogo ombulu e kar chung' bura ma Malava mondo obi oyier jachung' mar duond bura mar UDA e yiero madundo mabiro kaka yo mar chiwo luor ne Prime Minister machon Raila Odinga manyiche nosenindo. Ka giloso e kinde romo kod jokanyo mag UDA mawuok Malava e kar tiegruok mar Shamberere, jaod bura Michael Omani Bernard Shinali kod nyawadgi ma Shinyalu Fred Ikana owacho ni riwruok mar UDA kod ODM dhi yangore e yiero madundo mochan bago tarik 12 dwe mar 11 higani. Jachung' mar UDA e kar chung' od bura ma Malava David Ndakwa bende okwayo jochung' wetene mondo otim kampen mar kwe. Na hata sisi tukipiga kura tutakuwa pia tunampa heshima ya kwamba alituachia jambo fulani. Hakikisho ya kwamba Malava hakuna candidate wa ODM, atakuwa candidate wetu wa UDA. Na nyinyi mmeonyesha nia hiyo, na mimi niko na furaha. Mahali tunarudi tupigie debe chama ya UDA Malava ichukue kiti asubuhi na mapema. Hapa Malava tumesema tunasimamisha candidate mmoja kama serikali ya broad-based government. Kwa hivyo kama tunasimamisha candidate mmoja kama broad-based government, na ilikuwa tarajio la former Prime Minister marehemu Raila Odinga ya kwamba wale candidates wa broad-based government wachaguliwe ndio waendelee kuunganisha Kenya. Hata hapa Malava ninawaomba muunge mkono huyu candidate wetu wa broad-based, huyu candidate wetu Ndakwa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa dhamira ya kiongozi Raila Odinga. Na kwa heshima ya baba Raila Amolo Odinga,